Migori nyakwara magajuanga duogi nyake county ma Nairobi kama jatend piny Kenya William Ruto jiwo joket mwandu mapacho kani oket maino mar gedongruok mapacho kama ok chwalo teko gi mwandu gi oko mar piny Kenya. Ruto mayoya chenro mar gedo mar ute manengo gi ogonyore kadak mastare bore Nairobi wachone piny owacho gato neno ni chenro mar dongruok mag udi bende okelo yuto ne rawere kokalo e nyuolo tije e pacho ka. Koloso e kar chung od bura mastarehe county ma Nairobi e kinde chenro mar ochiko mar gero udi manengo gi yote pacho ka. Jatend piny William Ruto wacho ni joma ne odar mondo chiw thuolo ne gedo makamano ema idhi mi thuolo mokwongo mar donje udi manyien go. Hapa nyumba zitajengwa 6,700. Tukijenga hizi nyumba, wale watu walitoka hapa wakatupatia nafasi ya kujenga hizi nyumba watakuwa beneficiaries wa kwanza wa zile nyumba ambazo zitajengwa hapa. Jatend piny bende okoni kuom thuolo mokwongo piny owacho biro tiyo kod joma mine mafunde mondo miyo kony e chopo singo mar gedo mag udi manengo gi yot. Hii ni mradi ya kwanza ambaye tutashirikiana na kina mama mafundi. Tumekubaliana na contractor hapa ya kwamba mafundi wale watapiga rangi, wale ambao ni plumbers, wale watafanya kazi hiyo ingine ya electrician. Sehemu kubwa ya hawa mafundi pia kina mama wajumuishwe. Kaka yore jiwo yuto mar jojua kali kendo chugo thuolo mag tije. Jatend piny owacho ni dirisni 10,015 kod dhoudi 10,000 ma ibiro tigo e udigo idhi los gi jojua kali maziwani kama igere udigo. Tunataka wale watu wa jua kali waungane pamoja na TVET ambayo iko hapa karibu waweze kututengenezea hizo madirisha 15,000 na milango 10,000 na tumesema pesa bilioni 1 itatengewa hawa ili biashara zao pia ziinuke na wasaidie katika mjengo huu na pia wapate kitu waweke kwa mfuko. E kinde twak mare jatend piny opako wuon orak Suleiman Shabal kuom keto mwandu ne pacho ka osemo jo Kenya malwetgi mormor mondo ket mwandu e pacho ka kar dhi nyiewo mwandu e pinje maoko. Kuna watu wengine wakipata pesa kidogo wanakimbia Dubai kwenda kununua flat. Wengine wakipata pesa kidogo wanakimbia bahali ingine kwenda kuegeza. Mimi nawashukuru wa Kenya wengi ambao wamejumuika pamoja na sisi katika investment katika taifa letu la Kenya. Kaka yor duoko lwedo, William Ruto okoni kopogore kod gedo magudi manengo gi yot. Jalo ma omiyo rak dhi gero klese mag somo e sikunde mani machiegni kod od thieth mondo miyo kony jodak e alwora maziwani e kar chung od bura ma starehe e county ma Nairobi. Contractor atajenga madarasa 10 mpya katika zile mashule ziko hapa karibu. Pia tutakuwa na hospitali level 3 katika hii facility ambayo tutapatia county government waweze kuendesha na kuhakikisha kwamba matibabu inapatikana hapa isaidiane na ile Pumwani hospital yenye iko karibu na sisi hapa. E kinde ni mapod jopiny chur kod lodi mapek mar ngima. Geno margi ni gedo mar udigo manengo gi yot biro miyo gi fuong'ruok kendo yudo kuonde dak manyiso nyadhi. George Bati, Ramogi TV. Ewe chamo konya kwa mga juang piny owacho lalo omenda maromo milion 1